Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are, and welcome to the live stream from the Luo English Dictionary channel. It's 1 o'clock, it's 7 o'clock, it's whatever time it is. Welcome to this live stream. And today we have an interesting book. This book was written by Nikki, and it depicts a situation where someone goes to the market with a mother. So I would urge you to hold on and listen to what Nikki had to write. And we also encourage many people to keep writing, because as you had noticed, it's when you write that you'll be able to actually understand Luo language. So we'll begin in a minute, just setting up the structures to ensure we're live, and then we shall be up and running. Alrighty, I think we are up and live. And at the end of the live stream, of course, we'll give shout outs to those who've been tuning in. So watch out for the shout outs. So let me start. Just a moment. Jumani an kod minwa ne wadhi e chiro. Kit chiemo mane wadhi nyiewo ne gin mananas 2, machunga 3, afuoto 1, rabolo 1 kod rech. Jumani an kod minwa ne wadhi Jumani an kod minwa ne wadhi e chiro. Kit chiemo mane wadhi nyiewo ne gin mananas 2, machunga 3, afuoto 1, rabolo 1 kod rech. Kapod ne wan e yo adier ni en ang'o ma wanyalo timo e chiro, nikech ne en chieng' na mokwongo chopo e chiro. Mama, en ang'o ma ji timoga e chiro? Ne apenjo. Let me repeat. Kapod ne wan e yo, ne adier ni en ang'o ma wanyalo timo e chiro, nikech ne en chieng' na mokwongo chopo e chiro. Mama, en ang'o ma ji timoga e chiro? Ne apenjo. Wadhi nyiewo gigo mane orumo e ot ma watiyo gago pile ka pile. Ne odwoka. Kane wasechopo e chiro, ne afwenyo ni ne nitiere chiemo kido machalre kod ma wan godo e ot. Kane wasechopo ne afwenyo ni nitiere chiemo kido machalre kod ma wan godo e ot. Be anyalo yudo ochele kube 1? Ne awinjo ka ng'ato penjo anyalo yudo ochele kube 1? Ne awinjo ka ng'ato penjo e galamoro. Sechego ne oyudo ka wiya ogwenyore ne weche mane timore. Seyudo ka wiya ogwenyore ne weche mane timore. En ang'o ma omiyo giloko omuom gi bedo chiemo? Ne apenjo mama kendo.
En ang'o ma omiyo giloko omuom gi bedo chiemo? Ne apenjo mama kendo. Alright. Mama ne oduoka ni kamano e kaka iloko ohala e chiro. Iloko gima in kod nengo. Mama ne oduoka ni kamano e kaka iloko ohala e chiro. Iloko gima ni kod nengo kod machielo ma ni kod nengo mamalo ma oloye. Mama ne oduoka ni kamano e kaka iloko ohala e chiro. Iloko gima ni kod nengo kod machielo ma ni kod nengo mamalo ma oloye. Ka tong' 12 en siling 1 kod otonglo 2, be nyiso ni nyaka achiw omuom marom kamano eka ayud tong'? Ka tong' 12 en siling 1 kod otonglo 2, be nyiso ni nyaka achiw omuom marom kamano eka ayud tong'? Ne apenjo. Kamano. Mama ne oduoka. Now, maybe let me intervene again and say, you see the 1 shilling and 20 cents? Cents were called otonglo. Otonglo, like I've done here. Otonglo. Cents were called otonglo. But we rarely have cents now in Kenya, so it might be people are getting rid of it. But there it was called otonglo. It was called nduru. Nduru. So those are missing in this vocabulary. Ne wawuotho ma wachopo e duka ma ne uso olemo mang'eny. Ne wawuotho ma wachopo e duka ma ne uso olemo mang'eny. Ne aneno mana onjak, avocado kod olemo moko mane pok aneno ga nyaka nene. Ne aneno mananas, onjak, avocado kod olemo moko mane pok aneno ga nyaka nene. Mor ne ohinga ma apo ka adwa lwaro rech mane ating'o. Ma apo ka adwa lwaro rech mane ating'o. Ma apo ka adwa lwaro rech mane ating'o. Arwako uwe dukana. Wuon duka ne owacho. Kawuono de uher nyiewo ang'o? Arwakou e dukana. Wuon duka ne owacho. Kawuono de uher nyiewo ang'o? So that is a third person saying. Wadwa nyiewo mananas 2, machunga 3 kod onjak okebe 1. Mama ne owacho. Wadwa nyiewo mananas 2, machunga 3 kod onjak okebe 1. Mama ne owacho. Awinji kare. Mano kelo kwan siling 40 kod otonglo 5. Wuon duka ne owacho. Awinji kare. Mano kelo kwan siling 40 kod otonglo 5. Wuon duka ne owacho. Kane mama osekao gigo mane wanyiewo e duka no,
Ne wadhi e duka machielo mane uso olemo madongo dongo. Kane mama osekawo gigo mane wanyiewo e dukano, ne wadhi e duka machielo mane uso olemo madongo dongo. Be anyalo yudo afuoto? Mama ne openjo. Be anyalo yudo afuoto? Mama ne openjo. Atimo mos mama. En mana ni waseuso ma ogik mane wan godo. Atimo mos mama. En mana ni waseuso afuoto ma ogik mane wan godo. So let me start this again because there is two mama here and the way I'm pronouncing them are different. Just observe this. Be anyalo yudo afuoto? Mama ne openjo. Atimo mos mama. En mana ni waseuso afuoto ma ogik mane wan godo. I hope you understand how the intonation is coming in. Biro chuno ni mondo uduog bang' seche machuok. Biro yudo ka afuoto osedonjo. Ka ok kamano, to donge unyalo nyiewo mananas koa kuomwa? Wuon duka ne openjo. Biro chuno ni mondo uduog bang' seche machuok. Biro yudo ka afuoto osedonjo. Ka ok kamano, to donge unyalo nyiewo mananas koa kuomwa? Wuon duka ne openjo. Atimo mos nimar aonge kod seche ma anyalo tiyo godo. Atimo mos seche ma anyalo tiyo godo e nyiepo. Samoro ne aduog chieng' ma ne owacho. Samoro ne aduog chieng' machielo. Mama ne owacho. Mama, wadhi loso ang'o kod olemo ma wanyiewogi? Ne apenjo. Mama, wadhi loso ang'o kod olemo ma wanyiewogi? Ne apenjo. Let me read that again. Mama, wadhi loso ang'o kod olemo ma wanyiewogi? Ne apenjo. Wadhi loso olemo ma okikore. Omit sidang'. Wadhi loso olemo ma okikore. Omit sidang'. Mama ne oduoka. Ne wachako wuoth ka wachimo dala loso olemo okiko. Adiera ne omit sidang'. Ne wachako wuoth ka wachimo dala loso olemo ma okiko. Adiera ne omit sidang'. So this is the story, and I think this is a very nice story. Let me first give a shout out to Ken Odira. Mangi Njoroge, that is our top fan. And everybody who is watching on YouTube. And everyone else who tuned in during the broadcast. Thank you for supporting the channel. And as we said earlier, we are going to have, the channel is going to participate in a competition. It will be a writing competition, and we are looking for something along the lines that makes sense and gives the notion of how to pronounce and how to use the Luo words. So keep watching, and thank you for joining us today. And if you want the, as usual, if you want the free e-newsletter, if you want the e-book, this book that I read today, please just write an email and say, please help me with book number 7, Market Day, Chieng Chiro. So if you say book number 7, Market Day, Chieng Chiro,
I'll be able to give it to you. All right. So thank you so much, and may God bless you. Have a nice, wonderful day. Oriti.